catastrophic financial harm. Kwa mbele ni oro ma osebedo ka chando ji e pacho ka pod en midhiero ne jodak Turkana mano wenono ma onge gimora mora nikech oro mano nego jambgi te kod cham manie. Kuom higni buora mokalo Nong'no goyo tach pacho ka e kind atamalo 15 nyaka 30 ka Turkana ema koro tele. Kaunti no ma Turkana nyithindo koro chuno ni tiyo kod chiemo mag Nong'no ma ichiwo siptende kaka yedhe mondo mi gimed ndalogi e piny ka. Jolony ywak ni dongo mar nyithindo go nyalo rochni po ne ok resgi mapiyo kaka Judith Omondi leronwa. Kaunti ma Turkana en achiel kuom counties mane okete lai manyime kaka gwenge mane oro chamo mokalo e pacho ka. Mana bang' kodha jiki kendo mana kaka inene aore moko pod otuo. Mak mana ni wuoth marwa ka waridore e gweng' Maloreng mane en achiel kuom gwenge Turkana mane oro chamo mogik ngima duogo. Rameny moro kata kamano pondo chandruok podogo tach ka kech kod dhier e kai en nyathi ma ogik e ot mar ji 5 kane onyuole dweche 18 ma okalo ne ongima kendo dende ne ber. Bang' oro anyuola nene owito gimoro amora mangima obedo matek kata mana e odiochieng' ma watimie limbe ka kendo mar mach burwe mabudhe. The last time we ate was last night after 4 days of going without food. Kuom kinde malach jonyuol kai osebedo ka dhier nono kod dhero mar nyathigi. Limbe kar thieth makono ne oyango negi ni Nong'no nyalo lal kod ngima nyathigi. Mine kai osewito nyithinde 2 nikech Nong'no mi osechako bedo gi luoro e wi ngima nyathine. He has been sickly since he was born. It could be due to lack of food. En chandruok ne mine makama wuotho malach mar manyo pi kod chiemo. Lai mar kar thieth mar kawo yedhe ni nyithindo ma Nong'no chamo pong'. Kaluwore kod lipot mar riwruok matayo thieth e piny mangima, Nong'no ko winjo kala atamalo 5 to kochopo e atamalo 10 owinjo yange kaka midhiero. Kaunti ma Turkana osechopo e kind atamalo 15 nyaka 30. Kaka e kar thieth Maloreng ka, nyithindo 39 Nong'no chando mokalo, 94 ni e diere ka bende nitie mine 31 mayach kod madhodho. Riwruoge ma ok mag piny owacho osebedo ka chwalo lwetgi e konyo nyithindo kaka ikai. Mak mana ni sir magichiwo ok oromo tieko midhiero go chuth. They take the wild fruits that are available at that point for our community here. There is the one called edung. There is ngakalalio. So during the dry season, that's what they take. Gitemo biro kod yore mamoko mag pidho cham manyalo dongo kata e oro. Mae kama jodak makao chomo kendo gipuoyo chenro ni ahinya. Miwa nakula alafu unatoa tena mtama tunaweka hiyo gunia alafu nakula tena nini hii miwa ingine unaletea watoto wako. Objective here is purely to fight climate change in terms of food production. Biro kod pur mag cham manyalo dongo kata e gwenge ma oro kwako nyalo duoko geno mag jodak mag gwengego ok mana Turkana to kata Kaluo kaka Nyatike. Judith Omondi, Ramogi TV.